juanga terinyake masao mar piny Kenya kama wado ni kaka yor kedo kod matha makopodhi riwruok moro mayudre masao mar piny Kenya ochako chenro moro miluongo ni kado kod ote. Chenro no geto jomatha mag Kongo kama imiyogi kado moketi yedhe moko manyaluo matiko kuom giriyo mar matha mar Kongo. Chenro no itayo kod jadolo John Karuga kinde mokalo na en jamath Kongo matuklu. Walter Nyambaga miwalet. E karwango nyango e kidonjo kamiluma manie wange kendo kapoko deko to ng'ato ka ng'ato yudo san kendo gichako nyoso mogo. E kinde mamoko kuom gidhi nyime kod mulo mogo to moko kuom gidado lepe wich marwath e kendo moko to toko matumbo kod kado mabende gimadho. Inyalo ng'oni mapiyo kiparo ni nyasi moro dhi nyime ka kata kamano en yor tieko math marandiwo mose inyoro were mathoth masa mar piny Kenya. En kado molose kod yedhe mag nyaluo matieko riyo mar Kongo kuom ng'ato. Jadolo John Karanja mabende ne en jamath e kinde mokalo wacho ni ne gichako kod 18 to gisani gisechopo 60. Wakati mwingine wakiamka asubuhi ni kuamkia pombe, lakini venye tumekuwa tukiendelea kumekuwa na mabadiliko mengi. Wanaume wanaingia wakiwa soba na huwa wanatusikiza, wanatupatia wakati wao mzuri, na tumeona pia mabadiliko. Mati mrekine ma serikal ni ochako lwenj kedo kod kwong moko podhi manekoro yangore ni hinyoro were mathoth masa mar piny Kenya e kendo kaka yor reso rowere mondo thegre kod math mag pelele. Jitolea, tuna daktari, kuna reverend, kuna deacon, wakatushika vizuri. Kwanza siku hizo watu walikuwa kiingia hapa ni walevi, lakini saizi hata ukiangalia everybody is normal, hakuna mlevi. So tumejivunia tu kwa hii group, at least tuko hata kabla serikali ianze kupigana na pombe tunakuta kuna watu walikuwa tumetufikiria vizuri, wazazi. Riwruok motelnegi kod John Karuga sani owuok oko mar jolo jok ma Kongo miteleuge kagisani gichako chenro moro mar chiwo kado kod ote mar puonj mondo githegre kod Kongo. Tukafikiria hawa watu tukiwapikia supu wataendelea kukunywa supu na watawacha hii mambo ya kukunywa tembo, na wakakuja watu 26 the first time, tukaenda wakiongezeka wakawa 48 na tumeona sasa wakaendelea kukunywa, na Mungu akanena akasema hawa watu wanakunywa kitambo waende kukunywa tembo, wanakunywa supu. Karanja lero ne gichokore juma ka juma e kanisa mar Emmanuel PCA e gwenge ma Karuga e kaunti ma Laikipia mar wuoyo kod rowere kinde magimiyo gi kado mondo negnegi riyo mar Kongo. Kanisa sana sana kwetu ni hali ya kuwaelimisha Wakristo wetu, kwa sababu wale wanaume ambao wamewezwa na pombe ama na madawa ya kulevya bado ni washirika, bado ni watoto wetu. Kwa hivyo kazi yetu sana ni kuwafikia. David Mwangi kod Wang'ombe Nduru nemer takthing to gisani gise yudo fungruok. Mimi nilikuwa mkunywaji, kwa sababu singekaa siku 2-3 bila kukunywa, hata kama ingalau nafanya kazi yangu Kwa hivyo mimi nimepitia pombe. Mimi mtu nimeshafanya kazi nyingi sana ya biashara, lakini nimeangushwa na nini? Walter Nyambaga, Ramogi TV.